Well, okonyalo wacho ni en weche mag athuwe nikech define legally gimoluongo ni hate speech en thuo oganda gi oganda. Inyalo se oganda ni chalo kama, oganda ni chalo kama. Gachagua nyocha okadwa defende ahinya to anyalo contextualize gimono wacho nikech after that nobedo interviewed kendo mowacho ni en gima no owacho en ni ang'o momiyo jogi ng'iyo mana Martha Koome ma Ameru. Mano mokwongo. But mar ariyo gima hinyo wae weche mag kedo gi weche mag hate speech en ni the commission onge gi gimoluongo ni prosecutorial powers. Oginyal prosecute ne ka giwacho ka giyudi ni in gi weche mathiro kwe. To gin gitimo mana nonro, to nonro ka gitimo to pod gi rely on goodwill mar DPP kata mana DCI. Iwinjo. Oginyal chwalo gin giwegi ng'ate do gi ketho. Koro gima Kobia temo ni okber kochiwo statements. Mano luongo ni whip public emotions. Gima onego bed ni otimo en onego nyis jo Kenya ni osetimo nonro mane. Bo osesamono Gachagua mondo oda dhoge. To ken Gachagua kende. En ng'ata mawacho weche moko kare. Onego bed ni kik wadhie 2007-2008 moment. Wadwaro kwe piny Kenya. Jatelo mora mora sama wuoyo onego bed ni wuoyo mar riwo oganda. Inyalo riwo oganda kumia ae onge shida. Kadi inyalo riwo oganda jo Kenya. In gi ratiro. In ka olapi ndong ne kom kumia ae no inyalo dhi riwo oganda u. To kiriwo oganda u mondo ithugo jomoko. To mar adek ok onego bed ni tiyo kode e yo machalo ni sirkal mamalo lwete nitiere. Winjo. Nikech penjo manyalo penji sani ni Gachagua den pod deputy president. Be Samuel Kobia de wuoyo kaka wuoyo no? That's the question. Because gima inyoa masebedo ka wacho en ni onego bed ni consistency to gi predictability in governance. Then Gachagua and deputy president. Be Samuel Kobia do siemo wang'e? That's the question. Koso siemo wang'e nikech oneno ka koro nosethiche oko. To bonyalo siemo wang' ker kokier. To bonyalo siemo wang' jakom kokier. Kata Kalonzo kokier. Kata Martha Karua kokier. Mage gik ma onego bed ni wang'e. Erokamano ahinya, Okil Nyamuri.